Nairobi. Apedha kod nonro dhi nyime bang' ka jopiny onego obila ma tesend obila Mandori manie Rarieda e kaunti ma Siaya kendo mae bunde mare kinde apedha mar seto kong'o moko puodhi e gweng' ma oyude. Obilano manyinge Simon Mwangi Kariuki yango ni nyorik ni kanyakla kod nyawadgi magitiyo godo e sama nyogido lipot ni miyo moro mong'ere ni Nyaseme nyoni kod kong'o ma oko puodhi. Nyogichopo magimako miyono manyinge hie en Karen Okumu kendo yude kod paket 21 mag kong'o kod ndawa paket 4. Miyono yango ni nyogoyo koko kendo mara were gi jogweng' mamoko noyuoro. Kwethno nyomonjo obilano gi kite kod gige lweny mamoko kendo magichwe gi nege mabunde ne bende gi kwal. Nyawadgi manyinge Wilfred Maina to nyotony. Komanda mar obila ma Siaya Cleti Kimayo yango masirano kendo singo ni apedha dhi nyime.